Ochopo kanyo saa 7 mar odiochieng' nyaka Ramogi Ajwang' kamoro amora ma intiere. Erokamano ahinya kuom yiero TV mar Ramogi. Eneno weche manyien mag migago mwaikoni kawuono ma en chieng' tich abich tarik 20 dwe mar 12 higa mar 2024. Wakwano mana ndalo to wadonjo odiochieng' mar siku. Kata kamano waikoni mathoth to mokwongo magi e thuond weche ma wamiyo pek. Chuo nong'eyo ni wamama ok nyal, koro gidil gi wamama yo marach kabisa. Kweth Wakeini mawuok e dhowath ma Orore e kar chung' od bura ma Suba South ochako chenro mar pith rech ma itimo e cages e Nam Lolwe. Iyudo ka nyathi manyako samoro cousin ne magidakgo ema nindo kode, samoro stepfather ema nindo kode, to min gi ok nyal of course reveal. Riwruok ma ok mar piny owacho mar Polycom Girls odhial kod mich kaka riwruok ma osebedo ka kedo ne ratich joma nyiri kod mine e ong'ala mamalo. The frequency of blackouts has considerably gone down. Jatend migao mar teko Opiyo Wandayi osingo ne jo Kenya ni migao mare biro neno ni stima kolal to biro duogo mana bang' thuolo machuoka. Nyaka Ramogi Ajwang' mago kaachiel kod mamoko mathoth e yor adimba arwakni machiegni yie mar mondo mi bed koda nyaka e giko mar weche manyien mag migago. Nyinga Joyce Oduor. Parni nyalo tudri koda kindikona kokale nambwa mar ote machuok 236600. Facebook ibiro yudo wachiel kachiela Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan beni nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor. Mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_ machiegni. Wachako kod weche matimore e kaunti ma Homa Bay kama kweth Wakeini mawuok e dhowath Orore e kar chung' od bura ma Suba South e kaunti ma Homa Bay ochako chenro mar pith rech ma itimo e cages e Nam Lolwe ka gidwaro mar tieko pek mamoko kuom joma mine e sekta mar lupo osebedo ka neno e dho wedhe ma oluoro Nam Lolwe. Wakeini gi wacho ni pith mar rech ma gitimono bende biro medo mijing'o jowetegi ma osebedo ka rado gi midhiero ma opogore e Nam Lolwe. Ali Abich miyo waler. Lupo ma osebedo ka dhi nyime alwora mar Nam Lolwe kinde ka kinde osemiyo kwan rech odok piny e nam ka wach tiyo kod kilwa maricho bende en midhiero maduong' ma osehinyo sekta mar lupo e alwora mar Nam Lolwe kendo ma osemiyo riwruoge ma opogore moko mag piny owacho kod moko kuom jolupo donjo e pith rech ma itimo e cages e Nam Lolwe. Chenro mar pith rech ma kamano kuom kinde mathoth osebed kitimo kod joma chuo. Kata kamano kweth Wakeini mowuok e dhowath ma Orore ka chud bura ma Suba South bende koro wuok oko mar timo pith rech e cages e Nam Lolwe kaka yor jiwo yuto margi kotieko pek moko ma joma mine osebedo ka kalo e dho wedhe ma gitiye. Wakeini gi mamoko gin mond liete wacho ni joma mine neno matek e dho wedhe gino manomiyo gichako chenro mar pith rech ka giyudo sir kowuok e riwruok moko mar piny owacho mondo giyud kaka ginyalo konyore. An kaka chiliel wasekalo challenges mang'eny ahinya e dho nam ka nikech chon chuo nong'eyo ni wamama ok nyal, koro gidil gi wamama yo marach kabisa nikech gidwaro nyaka nindo kodwa nikech rech kama kiyud rech kaka wan widows waneno malit nikech idonje tuo ma ok ni chano because of chiemo mondo mi nyithindi chiemo. Koro waneno malit sana. Koro miyo ka Nyasaye oyie okelonwa project wakwayo udi mondo med konyowa mang'eny mondo Nyasaye med yudo duong'. Wakeini giwacho ni kuom higni mathoth joma mine manitie sekta mar lupo e alwora mar Nam Lolwe ok osebedo gi yot kendo ne ok yienegi bedo kata kod yidhi mag-gi kendo sani koro giyudo fungruok maduong' bang' chako chenro mar pith rech e cages ka gitimo kod joma chuo e alwora mar Nam Lolwe. Nokoyienwa dhi e nam nowene chuo. Koro ka wan kaka mine clan machon ne wacho ni dhako ok nyal idho kata yie ni ko idho yieno ok dhi yudo rech. To nikech sani ngima ma sani oketo mine nyalo kata kaka chuo, mine nyalo moloyo chuo nikech sani endi ohala ni okelne mine, wayudo yot mar yudo chiemo, wayudo yot mar kata kaka wanyalo yudo pesa. Nyithindwa dhi skul e yo mayot kokalo mana kuom ohala ni. Kata odoko ni mine gi matimo pith rech e cages e Nam Lolwe ma bende giwacho ni oseloko ngimagi to gikwayo sirikal kod migepe mamoko mondo yosir gi lwede tich ma gitimono. Nyaka ne wachaki waseyudo ber nikech wasekeyo mokwongo, ne watero rech e chiro, ne wayudo ohala kendo wapogore kaka mine. Nyithindo no dhi skul e yo mayot nikech ohala cha ne wapogo to nyinyo ne wachak wakawo godo fingerlings waduoke nam ka. Chien no kanyal yudo pesa manyalo chulo school fee to kokalo kuom ohala ni
na chulo school fee ne an gi nyathi mane nie form 4 na chulo fee yo mayot nikech ohala mana yudo kane wapogore ma nyathino timo penj mana ok oriembi. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Jatend migao mar teko Opiyo Wandayi osingo ne jo Kenya ni migao mare biro neno ni sitima kolal to biro duogo mana bang' thuolo machuoka. Koduoko penjo e wi lal mar sitima chieng' tich adek otieno manokelo ng'ikruok e gwenge mathoth, Wandayi wacho ni omor kod kaka sitima ne oduogo bang' thuolo matin ne seche adeka. Noloso e kar chung' od bura Mayata e kinde yango chenro mar Rerek mar keto sitima e kor gwenge, kama Rerek osingo tudo teko sitima ne udi 4,000 e hiko mendane. Jaod bura Mayata Basil Ngui opuoyo sirikala kuom medo tudo teko sitima e udi makono, kwacho ni keto sitima biro jiwo rowere kendo biro nyuolo tije. The frequency of blackouts has considerably gone down. And even in those few instances where there is a blackout, we have taken the shortest time possible to restore power. A case in point is last night, when power went off due to a technical hitch on the Tanzania-Kenya interconnector. Okay? And within a very short time, power was restored. And it was only part of the country, not the whole country, that was affected. So we are up to speed. If they happen once in a while, the power will be restored within the shortest time possible. We have got the capacity and the know-how. In this constituency, we are investing 53 million Kenya shillings. And at the time we finish implementing the projects, we are going to have connected about 4,000 households. When I imagine 635 villages, only connectivity is 20%. So today is the greatest gift we have gotten from the Kenya Power. I mean from Rerek and also from the ministry. So ideally, what we urge the ministry to do is actually to expedite the process, because we need to connect at least the remaining 600 plus villages. Duol matayo kembe magarita mag jigiwegi Private Security Regulatory Authority ogolo chik mondo jogo duto ma indiko kaka jochiw arita obed gi namba mar ndikruok makende kowuok kuomgi. Koyango kenge magiketo piny mar ting'o malo arita e kindegi mag sikuku, Director Makojolo mar duolno Philip Liki wacho ni kembe magarita mag jigiwegi nyaka koro ting' malo kit kaka gichiwo arita e kindegi mag sikuku. Bende wacho ni kuonde nindo mag Airbnb nyaka ket picha mar wang' dede kata CCTV kendo kawo pande mar jogo duto madhi kuno kaka yo mar ting'o malo arita. Any person hired to carry out a security work but at a fee is required to be registered and licensed by the authority. And to this end, the bouncers or the stewards must possess unique identifier that are before us here. All private security companies must review and enhance security protocols by conducting thorough risk assessment to ensure that all security measures are in place to safeguard clients, personnel, and the public. We must have functional CCTVs in Airbnbs. The security officers must ensure that they maintain a log of all vehicles, rickshaws, piki that enter these premises and when they leave. All client details must be registered, and in good practice, we encourage that we detain their IDs or we retain their IDs as they do their things up in the Airbnbs.
Riwruok mok mar piny owacho ma ong'ere ni Polycom Girls odhiala kod mich kaka riwruok mosebedo ka kedo ne ratich joma nyiri kod mine e ong'ala mamalo. Riwruogni osebedo ka miyo joma nyiri puonj e weche kit chuech, loso yore mag tije ne joma mine kendo bero ngima jodak ma ongohore e kar dak ma Kibra. Jafambo marwa Cynthia Onyango ne olimogi e apisgi kendo losonwa sigana ni makende. Polycom Girls osebedo riwruok ma osekelo geno ne jodak ma Kibra ka giloso chenro mabero ngima jodak mani kod midhiero ma opogore ahinya to ngima joma nyiri kod mine ka gitiyo kanyakla kod sikunde ma ohewo 60. Gin choche ma nyithindo tiyogo e skunde gi gin choche molil. Koro we make sure ni every month skunde gi oyudo sabun ma giloko go choche to make sure the toilets are clean. To bende as much as waloko choche gi, tiere a few cases mido ka nyithindo manyiri obedo infected gi fungal infection kata UTI infection. Koro watimo referrals to the hospitals. As much as nyathi manyako ni osemako ich, pod gin nyithindwa. So koro bado binti project ni, wa refer nyithindo gi to vocational training, wa support gi mondo gi dhi vocational training. E higa mar 2024, riwruok mar Polycom ndiko moko kuom buche mag bembo, rocho ratich nyithindo kod lwenje mag udi kaachiel kod kit chuech ma giwacho ni osebedo ka medore e ong'ala mamalo. Kata kamano, riwruogni osebedo ka keto ikruok makare mar neno ni jogo duto ma oketh ratichgi, ahinya to mine kod joma nyiri kar jot ma Kibra oyudo ratichgi kaka chik ma Kenya olero. Iyudo ka nyathi manyako samoro cousin ne magidakgo ema nindo kode, samoro stepfather ema nindo kode, to min gi ok nyal of course reveal nikech samoro this is the breadwinner mar family ni. Nyathi manyako no idoniko gi kalam mare to nyisowa ni an ka e school taido ka baba wote mango stepfather ng'ama dako nene nene kino dagi nirgi. Aido ka baba wote mango oninde kitanda to ngisa to rido long to koro ginene ni ok ngisa no to mera nade ka pesa pa nyango ni mfuko. We were able to rescue that girl in Wantiere gi Nairobi women ma handle cases in terms of sexual violence ka ngato nyathi obedo raped. Wantiere bende gi crew in another organizations ma handle legal matters. Stacy Akinyi ma en achiel kuom jogo ma oseyudo lokruok kokalo e migawo mar Polycom lerona kaka sani onyalo chiwo pache maler e weche rito ratiro mag kit chuech kod moko kuom ber ma oseyudo kokalo e twak mag galamoro e kinde ma thuolo yudore. Weche ma osir lwedo kod Peter Ochieng ma en achiel kuom yawuoyi matiyo kod Polycom e temo puonjo rowere weche rito ratiro mag oganda. Inside of me was not yet unlocked, but through Polycom Girls, I've been able to be courageous, to speak out, to take chances and opportunities as they come. Like I recall in 2019, I was handpicked to be a spokesperson at the ICPD Plus 25 conference that was held at KICC. And from that place onward, my life turned a new leaf. Most of the time, the girls in the slums have been going through maybe GBV or FGM. So, and the main suspect in this has been us men. So, but through this mentorship, it has been really helpful for me because I've been trying to reach out to many boys in the schools because we've been doing mentorship in the school. Riwruok Polycom bende osebero ngima ne mine ma Kibra masani yudo thuolo mar loso taulo mag ria magipogo joma nyiri nono ka gin bende giyudo makate magitero pacho e kinde ma odiochieng' omiyo wang'e. Mich mar riwruogni ne oyudo koro yawonegi thuolo mar yudo kony kowuok kuom riwruoge mamoko mabiro konyogi e bero ngima oganda ma ochando kendo miyogi thuolo mar kedo ne ratich oganda. Giyudo parts manono mok gichul kata pesa. Alafu Polycom miyo nyaka nyithindo mentorship program. Nyathi dongo kong'e gima maisha en. Through this pad making project, some of them were employed here, and from their stories we've heard that domestic violence has gone low because they're able to contribute towards their family needs. Mission in terms of resource mobilization, of mobilized for applying for different grants just to ensure we get resources, we're able to support a lot of work. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Kibra, Nairobi. Jatend duond bura mar na Kenya, Martha Karua, okwedo jatend piny William Ruto, kowacho ni sirikand Kenya Kwanza opong' gi mibadhi gi miriambo ma ok odewo dwach jo Kenya. Kano wuoyo e nyasi mar yango buk mare motis ni Against the Tides e boma ma Malindi, kaunti ma Kilifi, Karua nomedo wacho ni uchumi ma pacho ka dhi mana kalwar, kokwayo Ruto mondo kik ti gi weche ma hinyo chuny oganda. Bende odwaro ni sirikal otim mapiyo mar bero sekta mar thieth kopogore gi maino ma sirikal oketo e chanjo mar jamni.
hiding, but I'm going to take it. Oh, this is? That's a bookshop. And she's a Kenyan household. The regime in power operates on 3 principles: lies and more lies, corruption and more corruption, disdain for human life, and therefore executing people without reason. Abductions that lead to execution or outright execution, the way we saw the Gen Z getting executed. And this is amidst declining economic conditions, high taxation. We are in a very bad place. But I want to remind us, we are responsible for where we are. Joten kanise e kaunti ma Vihiga dwaro mondo sirikal oneni okumba manyien mar thieth Social Health Authority otiyo maber ne jo Kenya. Kotelnegi kod Richard Obuogi mar PGK, jatelono kata jotelogo wacho ni jotuo mabiro manyo thieth e kindegi mag sikuku kikwe sandre kamanyo mondo ochudnegi kod SHA maka kinde duto sirikala osebedo ka ing'ado gi dwe ka dwe. Jotelogo ne oloso Musinaka, Luanda, tok lemo ka bende gikwayo sirikala mondo oru chenro mar walo jokanyo mag IEBC mondo gwenge maonge jotelo oyud thuolo mar timo yiero. Na uchombe wangu kwa serikali ni moja tu, kuhakikisha kwamba at least is SHA, hii insurance fund ya SHA imeanza kazi, sababu watu wengi wamelia, wanaenda hospitali wakirudishwa. Wakati wa Christmas na msimu wa holiday wahakikishe kwamba hiyo SHA imeanza kazi. Number 2, tunaomba kabisa kitu ya maana sana, tunamsihi president wetu na parliament yetu wahakikishe kwamba IEBC imekuwa constituted. It's long overdue. Ni constitutional responsibility of the nation to have an IEBC. It's our right. Nyakora Mugejwang yena mar mondo mi wadhi yweyo mokwongo e weche wa manyien mag migago odiochieng' makawuono. Kata kamano asoma ne moko kuom ote ma uchwalonwa odiochieng' makawuono kata gi lak sechegi e namba mar 336. Niwacho ka ni hai mini Diana kutoka Nairobi niwacho ni mine nyalo timo tije machuo timo mabera moingogi. Wacho ka ni Ramogi TV and Pastor Mondi Othiche mar gemo nyinyore Musna Apostle Morris wuoda wuor gi Ouma Caleb gi Olo Oyonda. Ero kama na Inya Clinton ka wuok Homa Bay bende wacho na neno Umalera ka ana gi nyaminwa Sheila. Brian wacho ne watching live from Sibuoch Kanyamkago wakwayo MCA Peter Mijungu ni ko yie otine jo West Kanyamkago kaka dwarore. Mago mana moko kuom ote ma uchwalonwa kokale yore waduto te mag tudruok ka odiochieng' makawuono ka mana yoyo adundo kaduogo kadhi mbele kod weche manyien mag migago kikidhi mabor. Jaza ndege tuende Diani. Fly to Diani this Christmas with View Travel's exclusive holiday deals in partnership with Fly ALS. Get ready for sun-soaked beaches, unforgettable experiences and unbeatable offers. Enjoy 6 days and 5 nights on your Diani getaway starting from 115,800 Kenya shillings per person sharing. What are you waiting for? Angukia festive deals at Diani na View Travel. Book now, visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Royal Mabati Factory Limited. Ma en duka mari ne gedo duto mago e witado. Sani wan kod yor chudo ma itimo mos. Chul deposit mar atamalo 40 mondo wakoni mwandu ma inyiewo kodwa odiochieng'no nyaka kama intie. Ofani nitie mani kindeni mar nyasi mar sikuku. Parni wakoni mwandu ma inyiewo kodwa nyaka kama intiere nono maonge chudo mora mora. Ne mathoth yuana tole namba 0722-63-83-83. Go oda mar nyiepo kodwa kawuono kokale mbui marwa mar www.royalmabati.com. Weche kod chike manitie nyaka luw. Jaluo ne dhialo nyasi gi nyadhi. Waya mar nyatiti ne nyong'o chuny oganda. Ranyisi mar kido kod timbe luo. Tinende waya mar nyatiti oling'.
Sani tija maduong en pae. Mamani an mapayo tenen mara madalaka kaka wachom thum gir juogino. Nyakwara kata woda moro nogoe. Dibed ni Nyatiti humbe nimo. Tudrigi Joja Molo e winjo sigar jaduong' Omondi Ogutu. Ma en ja Nyatiti mati mata. Anachako thum. Kapodi omo thum gi siling 5. Mana e Ramogi TV. Moruru, Christmas ochopo, kinde mag sikuku ochopo. Yud more kinde nyasigi gi mich mag sikuku kokalo kuom Ramogi TV. Inyalo bedo jaloch mar siling 5,000 pile ka pile. Chakre tarik 16 nyaka tarik 25 dweni mar 12. Sikuku yot. Mokwongo, ket wang'i Ramogi TV to QR code biro nenore sa asaya. Kaito, scan QR code no. Ibiro chopo e Citizen Digital. Kendo duok penjo ma openji. Kendo, ng'at mano kwong chiwo duoko makare biro yudo siling 5,000 pile pile. Mano kaka wakelo ni more kinde ni. Koro, podi ritang'o. Scan code no. Jibambe ikrisi kod gik mabeyo mag nyasi kwa Ramogi TV. Brought the macaroni. This festive season, let your kids make merry with some kids entertainment on Viusasa. And it's lots of fun. From hummingbird tales to the DIY episode in Bumblebees. I love my slime. And some farming lessons in Little Farmers. What's black pepper in Uganda? Kamulali or Mudagavu? What? To the action-packed Kong Kong land. Oh yes! Watch these plus many more kids content only on Viusasa. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, Skuma Wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial *487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and so convenient. Ni kendo nyakora Mugiajwang' e weche manyiena mag migago. Sirikal ochako chenro manyiena mar pogo mbolea manengone oyueyo ne jopur e ikruok ne thuolo mar chako komo dwe manyiena. Koloso e kinde yango chenro makamano, jagoro mongirore migao mar pur Laktar Kiprono Rono wacho ni ogunde milion 7.5 ipogo e counties ma Narok, Bomet, Bungoma, Uasin Gishu, Kisii to kod Nyamira. What we have ordered as the county government, or as Narok County, we have ordered more than 267 bags of fertilizers, and also 600 bags of top fertilizers. And this one, now I want to guarantee all the farmers in our county that we have enough subsidized fertilizers. Mwaka huu inaokuja, Wakenya watapata mbolea kabla ya Christmas. Tumekuja hapa leo kuhakikisha kwamba hiyo mbolea kusema kweli imefika upande wa Narok na itaendelea sasa kusambazwa kwa hizo counties 5 yenye wanaanza kupanda kutoka Januari. County wa Narok, county wa Bomet, county ya Kisii, county ya Nyamira na county ya Bungoma.
na tutaendelea kupeana fertilizers kwa hizo makaunti zingine yenye wameanza kupanda mimea zingine. Paro opogore e kind jopiny gi josiasa kaluwore gi welo mar jotend migepe ka jopiny kwedo welo mane otim gi jatend piny William Ruto ka giwacho ni ok owinjore duok jogo mane osetiyo e apisi ka thuolo makamago onego mi rowere maonge tich. Kata kamano mane en jasiasa machon Odoyo Widi wacho ni sirikal masani chiwo lemo mag jotend migepe kaluwore gi sir moyudo kowuok kuom jotelo mag gwenge. Gino momiyo oseyo jotelo makaluo mondo osir jatend piny eka dongruok mathoth obie gwenge. Manyocha complain ni samoro anoweya itima kama to natimoni kama, waneno kama gik machalo ni timore. Onge gimoro kanyo ni omi ng'ato tich. Kama okete Murkomen kanyo rach mogik. To gimomiyo wacho ni rach mogik, Murkomen ok wanene, an ok anene kaka ng'ama nyalo kanyo. Nitie joma moko manitie makadoketi to dewa wacho. To ena ni kama sensitive no, kokete osiepne, to osiepne no medo loso ne gik magidwaro. Jikaka koe gino chako gol, keche onge joma, what carry forward problem. Yeah. What carry forward joma notimo mess chien, wachako dugo gichagi timo mess government. Jogo golo, we respect all the leaders, but Murkomen is not competent to be interior minister. Okonego miye tijno. Kakoro transport gine mano miye, uchukuzi mano miye otime nono. Koro gidoket mar ministry mar interior ni odhi tiyo. President William Ruto miyo oganda pokgi koluwo jotendgi. Tinyalo neno ka yierom ni ne ma koro ne dhi ne jogot. To kaka ne gisekethore gi jatend jogot machon, noyudo jatend jogot manyien ma en Uhuru Kenyatta. Mokawo lemo mag jogot mokete lwet Uhuru Kenyatta. En mana no Uhuru Kenyatta notimo mopogore kodwa. En mage manomiye oketo ne jodala gi lilo. Wan magwa manomiwa ne wapogo ne ogendini mamoko. Mane pogruok mantie. To President William Ruto oganda omiyo pok gi maromre. Tim mapok notimore Kenya ka. Dichuo moro ma jahigni 40 otwe kuom higni 40 e doho ma Kakamega e wi nek. Doho yango ni Eric Mwale Amwai nonego Fanis Mwanjirwa Musoga dwe mar 2 higa mar 2021. Ringre Musoga manoyanga kod nyithinde noyudo kod adhonde mag derruok. Jang'ad bura Stephen Mbugi mar doho mamalo ma Kakamega wacho ni nek makamano notim e yo marach mar wang' teko kendo kelo lit gi lal mathoth ne anyuola mosenindo. Oganda Luo ne ong'ere kaka jogo mane jonyadhi kendo jogo mane ohero mor e kinde nyasi, moloyo to kane nitie weche mag Kenya, liel, timo rapar kata budho welo e yo moro amora. Ka thothne budho makamago ne irito gi thumbe Luo kama oting'o orutu, ohangla to kod nyatiti e kin mamoko. En hawi marach ni thumbe machon kaka nyatiti sani osechako nimo. Kamae en ranyisi makende ni kitgi gi timbegi kaka oganda Luo bende koro chalo ma osechako lal. Walidh ni alidha lipot mabiro ni otieno makawuono kama moko kuom jonyatiti machon e kaunti ma Siaya kotudore gi jopuonj mag rowere ochako chenro mar chiero thum nyatiti. Anachako thum kapodi omo thum gi siling 5 nyaka thum odonji siling 8 nyaka thum odonji siling 15 pedha kutum ne wagocho go kacha wami yako ng'injo ne wagocho go kacha umondi krang'e ne wagocho go kacha kura goye to chunya to ngina bro weye baba ya mus mak joga go ngina to we thum nadi wan gi partnership gi Ulaya Party mondo mi culture maro madhi lalani watem kendo mondo wachiere. Nyakwara Mugia Jwang' sigana makamano manohumba nyatiti bro bedo ka iyudo e weche manyien magotieno makawuono. Kata kamano kwa dhi mbele, ni shabiki.com ochako ayanga chenro mar